Irio na deja hera mar penj laktar ageno ni rio maber. Machiegni kende chenro machielo mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Ka bende warwako dakteche mopogore opogore gimedo fuononwa kendo giyawo pachwa kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Mabote chenro ni en Andrew Otieno kendo amor ni wendowa osechopo e studio. Yena mondo mi arwake obunyiso ni nyinge ng'a en laktar molonye weche mage en wuod kanye kato wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Daktari machiegni penj laktar. Erokamano an nyinge lone Eli Nyaim mawuod John Opot. To Nairobi kan an daktari mo osomo tij yeng'o. Dho ngere luongo general surgeon. To apuonje mbalariany mar Nairobi. Puonjo daktache. Erokamano nya daktari. Turwa to game mayala. Erokamano. Kawuono diher mondo ipuonj oganda wa kotenore kod chandruok kata tuo mane? Kawuono wadwa wuoyo gimiluongo na hernia. Apan dholuo machon iluonge ni long'no. Iluonge ni? Long'no. Long'no. Aha. Aha. To hernia en gima wadwa wuoyo hernia moro achiel ma kuot e alwora mar kar duong' ma joma chuo kata joma mine bende. Nyakwara Mugajwang, en long'no gi dholuo kata hernia gi dhowegi mane twakwa. To kata kamani nyalo penjori ni long'no en ang'o kata hernia ni en ang'o. Daktari moro nyalo describe kata nyalo pimonwa ni hernia ni kata long'no ni en ang'o? Sana en gima biro makuot e alwora mar duong' mar ng'ama dichuo kata ng'ama mama. Lakini mang'eny kuom joma chuo. Koro ka in gi hernia to samoro kichung' kata kiting'o gima pek okuoti e dir duong'ni piny koni to lure kaka size mare onyalo ridre obed maduong' kabisa. Wantiere kod picha moro ka owachonwa ni en gimoro mokuot e alwora mar duong' joma mine kata duong' joma chuo. Mabende daktari ukang'e ka picha ni onyiso maber gima en koso. Ma ogole maber kabisa. Koro kine ka makachacha mano sama ng'ato chung' to ng'ato koro ikete machiegni. Maki ng'ato chung' to en gima okuot ma ng'ato nyalo neno anena kokuot. Manyalo nere. To thothne kuota e alwora mar duong' joma mine kata duong' joma chuo. Mori nyalo pimonwa ni thothne en ang'o manyalo miyo ng'ato bedo kod kuodni to kuodni en ang'o? Ka ang'o motimore momiyo ng'ato nyalo bedo kod kuodni e dende? Kuodni biro nyalo wacho ni yore adek. Nitie moko mabiro kalure gi kako nyuoli. Ing'en sama inie ich nitie gik ma losre mondo ka iwuok kaka dhano to gimedo losre kaka imedo bet maduong'. Koro mar nyithindo en nitie kamoro moko dinre maber e chwechno. Kaka ineno nyithindo koro mano oluwore kuom nyathi. To mar jomadongo to kamoro jomosebedo jodongo kaka higni medre ting'en muscles magi bedo mayom yom. Koro samoro we thuolo ok mak ich kako nego mak. Aeto nitie jomoko bende ma nikech tich magitiyo. Joma ting'o tije mating'o gik mapek kata joma riembo loche ma trucks madhi mabor mabet aming'a. Kata joma nigi tuo mar ahonda mosebudho aming'a momiyo giketo strain e igi. Mago bende samoro pressure makoro nie iye no nyalo medo mondo kuodno obedi. To kuom joma mine bende gimoro amora manyalo medo pressure kata ting'o ich bende nyalo mi gima kamano wuok kuom joma mama. Maki nyalo kete dholuo mayot kata kinyalo pimo ne oganda wa en samoro yom mag fuoni kata kapo nono ni ringruok ok oriwore kamoro maber koro kagima gik mantiere e dwa wuok oko koso. Ng'en hernia tiende ni gik monego bed ni e ich wuok oko kalure kama ginwang'o ka yot nitie. Kata nyawo. Kata nyawo moro nitie. Gi dho ngere waluonge ni weakness. Ma bende nitie achiel moro kamedo bende samoro bang' operation bende kamoro kamotimi operation no ka nyawo moro betie to koro ka pressure medre to koro gik manie iyi koro wuok e area no. Koro sama chung' ahinya to gineka koro peko medre kore konere moloyo. Seche magik moko wuok gi daktari kaka koro wantiere kod picha ka amara hernia kata long'no katika kipimonwa cha. Wantiere kod nyawo wabokete ni ntiere e alwora mar duong' ng'ama miyo kata duong' ng'ama dichuo kaka waneneni. Koro en ang'o mawuok wabedo kod nyawo e pien wabedo kod nyawo
kanye iwacho ni gik mang'eny nyalo kelo nyawni koro en ang'o mawuok oko nyalo bedo kaka dhano nochwe malo ka nitie pien to bwo pien kanyo nitie lining moro aeto nitie gimiluongo ni muscles aeto nitie gima nie bwo muscles kanyo koro inwang'o ka weakness chakre gi e iye koro gik mahinyo wuok ahinya en nyembech dok chien kata gik moloro dok chien ema nyalo wuok to samoro bende kalure kama entie samoro bende dag lach bende nyalo wuok okuod e iye kanyo ma wakiti ni nyimbich kata en dag lach owuok ok owuok oko no wuok nyaka oko mar pien to wuok mana ma inene ko wuok e muscles ka en man koro pien emogeng'e mana matin tineno ka gimoro okuot koro kirango pien tineno ka gimoro okuot kare gik mane iye owuok gi oko ma koro pieni emomake maka pieni gimoro nyalo ng'ado to dok chien nyalo kukone kata oko kabisa ong'eny marom nade daktari kuom kaka ndawacho nitie mar nyithindo ng'eny moromo nyalo nwang'o maybe kar gimoro kaka 25% to mar mine to ok ng'eny ahinya lakini joma chuo moloyo koro joma tiyo tije mapek man dawacho joma jodongo tinwang'o ko bende odwa ng'eny ng'eny en gima wathiedho mang'eny kabisa kuom joma jodongo mwanyalo wacho ni ong'eny kuom joma choko tinde kod kaka higni medo sudo ni pimonwa kamano fuoni kata muscles medo mbekni kata medo bedo mayom yom tije ma joma chuo thothne tiyo opogore gi tije ma joma mine tiyo tije joma chuo bro tiyo tije ma samoro gichukore mang'eny kod weche ma kamano koro ang'no migi giwuog oko kata gidhirre gi oko kata kod koni pien mako gi kamano wantiere kod picha moro maber kamo kalo nyakwara Mugia Jwang daher mondo migoe wang'i daktari bro pimonwa kidienje mopogore opogore kata kuonde mahania nyalo mako pimonwa ni en nyawo mar muscles kamoro kata kamoro kodinore maber e del koro gik mantiere e ich dwani mondo mi owuogi oko daktari wantiere kod kidienje mopogore opogore mag hania aneno ma wawuoe entiere mantiere kod chiek kata kuom magi duto te gin hania koro kan dawacho miluongo ni incisional macha lure kama otimi operation to samo chango to we kanya moro nitie oko chango maber miluongo ni incisional umbilical not mano carpel kanyo bende ng'en konyuoli to nitie konego dinre kichopo higni 2-3 to onego bed ni osedinre ting'eyo nitie jomoko no ka pendgi okuot mano bende en hernia nikech ne ok odinre maber to nitie miluongo ni Spigelian ka obende lure gi nyawo mar kaka ich obet nitie ka muscles goro mediere makre matek to nitie kamoro ma kaka weakness nitie to koro inwang'o bilani aeto malo kucha be nitie en kamoro kae bende nitie kaka koni gi koni romo sama chwech betie monego bed ni odinre maber ka koro thuolo dong' matin tinwang'o ka koro kuot kamano ma dend ng'ato kaka Nyasaye nochwe ni onego bed ni odinore kuonde mopogore opogore gi e seche mowinjore seche ma onyuol nyathi ma kamano kotimore to nyawo nyalo bede ma koro gik mantiere iye dwani owuog oko nikech ginwang'o kama nyawo nitie kama yo nitie koro kiketo pressure tinwang'o ka gidwa wuok oko kanyo mathoth ne pressure thoro chwale pressure ma thoro chwale ahinya ok pressure mar remo en pressure niketo pek e yi koro gik manie yi koro dwaro thuolo mondo giwuog godo en penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wawuoyo kuom hania kata longno kaka daktari nopimonwa samoro kineno nyathi ineno ka pende dwani okuodi kata wuogi oko mano bende kidieny machielo mar hania ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono en mawuok e chiek ng'ato e alwora mar duong' ng'ama miyo kata duong' ng'ama dichuo ma bende opimonwa nitiere gik moko adek manyalo miyo timore nitiere moro ma bende nyalo biro ponono ni otimne ng'ato yeng'o kata bero to seche mochango kata okochango maber koro ang' ne yud ka nyawo nitiere kanyo kendo koro gik mantiere iye dwani owuok oko ka pressure kata pek obedie seche mwago mbaka e twagni daher mondo mi anyisi ni namba mar SMS en 236 inyalo oro penjo kaka wamedo sudo daktari okang'eyo ni nyalo pimonwa ni ranyisi mage maka ng'ato neno to nyalo chako chich ni nyaka bedie ni ma to en hania gima duong' en gima okuot neno kokuot e pien ma kawaida to moloyo kineno kokuot sami chung' kata sami ting'o gima pek kata sami itiyo tich mapek to sami bet minendo miyueyo chatnano kendo lal mano onego bed ni nyisi ni en ga hania to kamoro bende kalure kaka kama nindo kadhe
samoro be onyalo kelo rem moro matin, nyalo injo rem moro matin. To mar adek bende kalure gik modonje iye onyalo kelo rem moro mawinjo ka tek kabisa ma chuni nyaka dhi osiptal kaka emergency. Kalure gik modonje iye kaka ng'eno e ich ka nitie awacho ni nyembech nitie, nyalo bedo dag lach, kata nyalo bedo gik moloro nyembech. Koro kalure gi modonjo, ng'en gik modonjo moro ka moro nigi remo madhiye mamiyo tiyo maber. Koro kaka mokadho cha tin kabisa to diye, neno ka koro remo ok dhi maber, mano nyalo kelo lit moloyo. To ka en nyembech bende samoro neno ka odino kanyo ma koro gik monego kal okal, koro neno ka duogo malo, neno ka ng'ato samoro chako kata ng'ok kata iye chako kuot. Kuom ranyisi kapo nono ni en nyambich to kata losruok onego bed ni kalo mondo mi owuog oko, to kodhi wuok koro nikech okuot gi oko koro siko kanyo, koro injo ka ng'ato nigi bloating kagima okuot gi oko to kama okale ne be koro diyo kore ma koro ng'en chalo kaka pipe mar pi, kidiye ni to pi ok kadh, koro gik manie nyimbeche ok kal, koro kar mondo gidhi to koro ikuot gichunga kanyo to ikuot to gikone ne nyalo nwang' ka koro ing'ok kendo. Ma onego bed ni timo ng'ato kuom thuolo marom nade kapok odhi ir laktar? Gima lure gi higni motimre gi kama nyawo nitie no, size mar kama nyawo nitie no. Nikech kirango hernia, sama gima wuok kiny no wuok to wuok kodhiro gimiluongo ni sak motelo go mondo eko bi owuog oko. To sak no kama chalo ng'ute, ka ng'ute tin ting'eno omedo diyo gima wuok no moloyo ka ng'ute duong'. Koro lure gi higni ma en go to gimomiyo okelo gino to gi size mar kama okadhe no. Wantiere ga kod gik moko mwatimo kaka jorotenge, daktari mori nyalo pimonwa ni bende gin gik makarido ni kaka moro kuot to wadwa ni mondo mi waduoki, kata kapo nono ni gimoro wachich godo ni manyalo bedo ang'o to wadwa ni warua, kata wadwa ni mondo mi wadiye mondo mi odogi, ichune achuna gi thuon gi dok. Bende ma en gima kare kineno gimoro amora kokuot e dendi kata kopogore kod hernia? Wabro pogo gi mar diriyo. Hernia wuon ka ng'enyne kibet piny bidiye to ng'enyne nyalo dok. Kapod ng'ute no ok okethre ma koro ok onyal dok. Nitie moko ma ok nyal dok. Ma ok nyal dok go chuno ni mondo koro ringo bi osiptal mondo lose. Lakini nitie moko makuot ma gin hernia mokuot nikech kata giwuok e chogo, kata giwuok e muscle, kata giwuok e mo, fat. Mago ruecho ok nyal konyo nikech obro medo dongo. Koro gima duong' en kineno gimoro kokuot to ber ka idhi neno laktar mondo pimi ane onen to nyalo bedo gima nade. Iwacho ni nitiere moko ma ki idwa ni duok gi thuon to bo medo kuot? Kidieny mane? Ka nitie hernia momoko kalure kama okadhe kobedo matin, kata gima owuok no koro bet maduong' nikech pressure koro okuot, wacho ni en gi edema gi dho kizungu. Koro kimedo chune mondo dog, ting'en koro imedo hinyo gima nindo wuok ni. Koro miyo bet maduong' moloyo to rem be koro medre. Koro ka waluongo gi dho ngere maniluongo ni either obstructed kata incarcerated, lure gi kaka remo flow kanyo kata ok flow kanyo, kata ka gik manie iye monego kalo maber mondo dhi kuma dhiye. To gima duong' miwacho nwa kacha ni nyalo timore ne joma dongo, nyalo timore ne nyithindo, ahinya iwacho kacha no ng'eny kuom joma chuo kipimo kod joma mine, kaito bende luwore kod ngima ng'ato, samoro noteri e bero kod weche makamago nyalo mi thuolo mar bedo kod long'no kata hernia. Omiyo kineno kaka moro kuot ahinya wanenega kuom pende nyithindo, to daktari pimo no nyalo biro kuonde mopogore opogore e del kotende kod nyawo mantiere kanyo. Yienwa wakaw yoyo ka waduogo bang' thuolo machuok to wabodhi nyime kod twagni. Kik wiwil namba mar SMS en 236 000 ka waduogo to bochako kod penja 2 kata kaka wamedo sudo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Wuok tich wakelo ni duond yawuoto nadi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyakrumonga jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakrumonga jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakrumonga jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakrumonga jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Koro yath kigoyo tigo horizontal, iketo spray dhe, odhi kama, to duogo, kichom yath ne e. Ng'at malong'o no nyalo bedo ni en ng'a, momiyo simi, miyo Rajiv pressure kamano. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Namba mar SMS en 36000 aneno ka penjo donjo mang'eny mokalo. Daktari kapok wadhi nyime kod ranyisi maka ineno to ng'ato ntiere kod long no kaka rise chako pimonwa cha. Antiere kod penjo machielo ka ntiere chandruok moro ma nyithindo ne thoro bedo godo ka gitindo. Okang'eyo kata pod ntiere sani. Miyudo ka kar losruok mar nyathi kar oko maduong' ka gimo wuok gi oko. Tiketo nyathi bede besin gi pi. To nino kenena pi mora mora en pi olayo. Koro kange neno layo mano setedi, koso layo manumu ibudo godo, to dok kende. Ma abende kidieny mar hernia, koso kapo nono ni oken manyalo bedo ang'o? Mano oken hernia, mano iluongo na rectal prolapse. Rectum gudhulu en thir dhano. Ene kama oko kadhogo mogik man go pressure. Koro kantie nyao moro e yo moluoro rectum no. To sama nyathi oketa nyathi kendo joma dongo moko be samoro gino timo. Sama koro iketo pressure makete dhi oko no. To ka oko wuok to gino be wuok oko. Koro pi olayo ni to mano to onge science moro monyiso kendo tiyo kata oko ti. Mano mar nyaluo. To gimang'eny samoro kata wan wawegi ka daktari kama notimre to be abete pi ma warm no. Samoro nyalo miyo odog chien kendo mondo dogi. Beta pi kori bro nyiso wa science mar pino kata ka oksani na science mar pi momiyo pigno to nyalo duoke ero kama na enya. Antiere kod penjo machielo kako kale line mar WhatsApp mar SMS o penjo kata ni en Pamela ne otimne operation last year dae oken hernia tadwa ni mondo mimul ne kata ingi kaka inyalo konyi. Notimne operation last year January owacho kata ni C-section line okuot from point to point. Komo chake godo nyaka kamogik godo. To wacho ni ng'enyne oremo ahinya nya diere makoth ng'eny kata diere mapiny dudo. Chandruok nyalo bedo ni en ang'o? Mano nyalo bedo gik moko ariyo. Nyalo bedo ni en mbala mwaluongo ni scar. Mbala ni bende ng'e kalure gi del dhano. Tij moko ma mbala dongo maduong' bende rame. To kawacho ni en tung nyaka tung no. Anyalo pa nen bal mano dongo maduong' kabisa. To bende pod nyalo bedo na hernia nitie kanyo. Bende ado ber ka kunwang'o thuolo to ne ng'at moro ma daktari manyalo pimo mondo ne en to kuom ariyogo en ang'o. Onyalo bedo hernia bende chakre point nyaka point. Tene nitiere nyao moro gi e iye, gi pien malo tung moro to nitiere nyao gi e iye. Koro gik mane iye temo wuok oko emomiyo kuot. Kendo ng'en sami timo operation no.
ichako gi yawo pien to nitie moko iye Gin layers mang'eny mipogo mondo kichop kumigolo go nyathino. Koro sama itimo ne repair moko nitie manyalo were to bedo nyawo moro nitie ka. Kata kamano wang'iyo hania mane twakwa odiochieng' ma kawuono. Daktari, seche mwadhi nyimeni ka ng'ato neno ranyisi mani pimonwa cha en kuot, samoro en rem, samoro bende en bloating kaka ni pimonwa cha onyalo biro kod ng'ok kod weche makamago. Ang'o ma ng'ato onego bende timo? Onego bende ng'ato temo dhiro hania ni kende mondo mi odogi, koso onego bende ng'ato timo nang'o? Ng'enyne hania biro to dok maonge kata rem. Odok kende? Odok kende. Lakini lure kaka muda mosebet go, kineno dalili mar rem, neno dalili mar ikuot, kar neno kichako ng'ok, to oko be ok idhi, mano ber ahinya mondo iring dhi ne daktari. Kech nyalo bet mano koro gima luongo complications, koro donjo kuome, manyalo mwisho nyalo kelo operation maduong' mohingo kaka kotime chon. Wanyalo kelo complications, manyiso ni nigi complications. En complications. Kapo kadonje complications, mori nyalo pimonwa kaka kutimo diagnosis, kosibo kawa history bo winyo ni ng'ato gini nochake karang'o, ing'iyo jatuo tisetimo diagnosis, koso nitiere yore mamoko mutimo godo diagnosis. Mi pimi wach ni en hania to en hania nikech ni pimonwa bende ni wan gi kidienje mang'eny mag hania. Sana en history mwacho no, history en gomba kag jatuo. Kipenje to chakre nadi, ang'o manokele, ang'o mamiyo medre, ang'o ma samoro miyo bet grem. Mano ema important. Aeto go pime. Iluongo ni physical examination gi dho jooko. So mipimo jatuo no to nitie gik mirango. So mipime no itemo kaka inyalo reduce iwacho ni mondo fall kata oket pressure mondo ine ka gino medre. Koro gik ariyogo nyalo mi bedo hakika ni wawacho wach hania. To mogik ka koro idwa confirm kabisa tinyalo oro jatuo mondo odhi ogo picha. Sana picha migoyo miluongo na ultrasound. Ultrasound no kogoyi to nyalo nyiso maber na en kama to gima kama ka mowuok to size mokadho go bende en makamae. Antiere kod penjo moro ka upenjo kacha ni ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni entiere kod long no kata hania kapo ni entiere kod kuot mopogore opogore kuonde mopogore opogore e dende, ni ma anyalo bedo hania matok hania. Kaka ndawacho cha gima duong' mamiyo ing'e en hania en obiro sami tiyo tich matek, keto pressure. To kibet piny kiyueyo kata kinindo tineno ka kendo dok, to samoro kata in iwuon inyalo duoke iye. Kuot mamoko go to either omedre kata odong' ka en okonyal lal. Mulna gigo moko nego bed ni ng'ato timo po nono ni entiere kod hania, do's and don'ts. Mang'eny ang'e ni ng'ato koneno kuodno kaka iwacho to joluo watemo mondo wadhire odog iye. Mano ok ber. Ke samoro sami dhire no to nitie madhara mikelo kuom kata nyembech kata gima nie iye kanyo. Doktor nyalo dok tikelo madhara kendo chako wuok, koro samoro dok nyalo bet matek. Madhara kaka mage? Ng'eny sami keto pressure no to ihinyo gima nendo wuok no. Koro nyalo bedo nochako bet mokuot kata nyalo bedo gima luongo ni inflammation. Koro mano nyiso kata kodok chako wuok to koro dok ne biro bedo matek. Kech ng'en gik molosi iye ka bende nitie kaka olosgi gin delicate ma nitie kaka ok onego imulgi. To nitie machielo bende samoro jomoko nitie miwacho ni nitie msip minyalo tweyo mondo koro gino kik wuog. Msip no ting'e en gima koro medo kaso iyi mondo owuondi ni kama nyawo nitie no koro kaso. To sama igolo msip no to pod gino ombekore ambeka. Makoro gin gik moko ariyogo. Kik item doke gi thuon, kik itwe msip. Gigo monego bende timo idhi ir laktar kaka ni pimonwa cha. Dhi daktar no konyo, nikech wuon hania ka in go to thieth ne wuon en timo operation. Mondo kama mbek ne nitie no nitie kaka daktari nyalo timo operation to duoke wang'e. To gik mowuok bende duoko kama onego bedie. Koro to kama okadho godo no koro se duoke wang'e moduok ne teko ne chakoro ok onyal wuok kendo. Andiere kod penjo machielo ni msip no to kare dhi time nade, nikech nitiere jomoko ma kosekonyore kata kokonyore ko e yor pala C-section kaka ni wacho cha to kendo pod gichako gitweyo msip mondo mi ich kik bed ma ombekni. Ma nyisowa
ni seche ma ng'ato konyore kokalore e yor pala to konego bed ni ok ang'eyo pim na ni daktari. Ing'e msipno owuondi nikech process ma timre cha bang' operation pod mana timre. To kene ka msipno tiyo mna sami tueno. Onge pogruok moro mokelo. Ma kapo ni dwan mondi med teko kamo yang'no kata iki bed mombekni. To gima duong' en chopo sama koro iwacho ni mondi tim exercise. To nitie exercise nyalo ket mitimo maduoko muscles ge wang'e kanegin. Msip to en sami tueno kende. Sami gonye cha to gik moko kapod endele. To kang'eyo ko nyalo duoko pressure piny nikech kuom ranyisi kitwe to kata kifuolo kata kichukori to pressure cha ok nyal dhi ahinya kaka diwe nono. Okang'eyo ko konyo control pressure matin ma ng'ato nyalo kete iye. Ng'e gima timre gi msip en chalo ka gima owuondi. Kech ng'eno bende koro tweyo kaso kanyo. Koro winjo kata koro kasa miketo pressure no to nitie gima tweyo madi kanyo. Abro dokie mfano machiwo wale ka en kata pipe mar pi. Kidhi diyo kore kanyo. Ka pi obiro go pressure to pod ano kala kata matin kamano. So pressure na ema koro bet mondo medre mabendo nyalo muoch. Mabendo nyalo muoch. SMS wachona ka animus na daktari ne othiedha Kenyatta Hospital higni machien ka ne entiere kod goita okang'eyo kuma penjo neno dhie to weya kamano kaeto ote machielo bende wacho kacha ni entiere kod penjo kaduong' ng'ato kuot gi kayo piny to chwer pi mano to nyiso nang'o manotieno mar Oyugis. Okang'eyo kama bende otudore kod hernia kose duong' ng'ato ng'en aber kilero no nen duong' ng'ato mane kech kiwach duong' ni nitie gik moko ariyo kanyo ken karolo pi maluongo ni penis to kokuot to golo pit manyiso ni in infection kech pino nyalo biro discharge manyiso ni nitie infection to ka en iluongo na testis mandi to mano nyiso ni bende nyalo bedo nitie infection ma samoro kata bur ma owuok ma bende golo koro gima nyalo pogo gik ariyo ne en laktar oneni to wacho ni mae gima timore kamae. Seche ma hernia timore thoth ne iwacho ni odhiro fuoni mantiere iye kaka to wuok oko koro pien del emomake. Onyalo dhiro skin kata onyalo dhiro pien ma koro chop kama pien bende obedo mayom ma pien bende barre koso kanyo to ng'enyne ko nyal chope. Gima ber kaka pien nolos, pien nigi teko mang'eny. Pien nolos motegno. Motegno kabisa. Okonya tek ahinya mondo bi obar pien. Kori monene mana kukuot e bwo pien. Kukuot samoro medre. Penjo machielo wacho kacha ni penj na laktar ni hernia chal gi hemorrhoids koso o penjo mano. No, hernia opogore gi hemorrhoids. Hemorrhoids wuok korka duong' oko kama oko wuok. To hemorrhoids gin leche manie yo mar oko maduong'. Ma bende samoro pressure kelo gi to koro leche go bedo madongo to gikuot gi liero go oko. Ma apenjo madaher mondo mi duoknwa daktari ni gimoro kote dho pende gi malo to kogiko kinyi to thothne ong'ok ga kata kapok obilo gimoro. Onyalo bedo hernia, onyalo bedo kod chandruok mane penjo ni wuoknwa kuom Victor kantiere Homa Bay. Mar Victor da parade en hernia. En hernia. Moluore carpel kanyo. So gimomiyo kuot ma gigo thage en nafas ma gino wuogo tin. Kamoro ka nyimbicho wuok to koro kanyo odiyo kanyo koro dino. Koro gik monego beni kale nyimbich ok kale nyimbich ang' ne mi chunye ting'ore kendo dwani mondo mi ong'ogi nikech gikaw kwamo e nyimbich. En penj laktar ko kalera Mogi TV ka wacho ni ngima en mwandu wa ka uyweyo bang' thuolo machuok to wadhi online mondo mi penjo duto te mantiere godo ipenj laktar. Kapok wachopo kanyo namba mar SMS en 23600 en penj laktar long'no kata hernia mane twak wa odiechieng' ma kawuono. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo
materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto. Ingeni tere mirwako ni neno majaber ilweti molo kata an. Nyalo bedo ni tere ni nolosne in to nobiro ilweta mana kuom marach. Dongi be ineno ni okowuoge lweti to kinyana dwa ni konya. Finally, odiochieng' makiny anadhi chako ngima moro machielo. To moro achiel gi niti. Inibiro mi adres gane ene gisani. Wachna. Ingeni kinya anachako ngima manyien. To anachake gi Sanju. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. En lit gi kuyo ne familia Buora ma wedegi nyo negi e ng'anyo mag Sabasaba ma okelo koda ka nek mar nyithindo matindo. Sasa yenye na hesabu unaweza kuwa na huku kwanza kama 4.5 million. Sasa hiyo sija hesabu zile magari zimechomwa. Tijo ko bewane mindiko wa, ticho onge Kenya sani. Owala gi ema pidho wa. Mine uyuak to yuak ok ber. Sininga alfachili dhi mimi abichi dhi mi lakini gima dhi konyigo onge. Johala kwano lal bang' ka mwandu gi nyo kethi kendo kwale ng'anyo mag Sabasaba. Achija 7 ochwale doho gi ketho mar wang'o tesendo bila mamawego. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kidienyni waya online penjo duto tema inyalo bedo godo wayieni mondo migo simu mondo mi ipenja laktar nikech penjo eng'eyo kaito jolubi ni nogo ngero ni kia bende thoroga kelo chandro kantiere kod penjo moro ka daktari ni ang'o momiyo kane podan tiere gi hani akatini ni kwera ni kikatug football ma en penjo mosechando Alex odwa ni mondo mi konye mondo mi oganda wa moko bende ong'e. Nenda chako kadwoko penjo gimora mora mitimo ma medo pressure bro mi hane no bedo maduong' mokalo kunego bed to nyalo miyo bed complicated koro mpira football ingen samirengo migoyo mpira no timedo pressure mang'eny koro omiyo no time na tuk football kech ne hane no nyalo bedo maduong' mokalo ka kunego bed ng'ina complications kata tuoche kata midhier ni manyalo biro kotende kod chandruok mar long no kata hania. Kaka nda chako wacho mokwongo cha gima mokwongo en hania nyalo wuok to tamre dok. Mano waluongo gi dho ngere na irreducible. Ko tamre dok no nitie gik moko 2 kata 3 manyalo miyo 3 actually. Mokwongo en kama nendo kale no koro bedo matin kabisa. Mar 2 en gima nendo wuok no koro bet maduong' mohingo.
luongo ni edema. To mar adek en owuok mabudho oko, koro nitie gik moko machako luwore kanyo machalo kaka adhola mawuok e iye kanyo. With dho ngere waluongo ni adhesions. Gima chielo manyalo timore ga hernia en kowuok to ka en nyimbich kata ka en gimoro kale iye to nyalo deyo budin ma koro gigo kal. Sasa nyimbich tema koro miyo ka koro iyi kuot chako ng'ok to kata oko samoro kolo ok nyal dhi. To mar adek manyalo timore en kowuok mabudho to pressure no ng'eny. Koro remo madhi kuom gima nende wuok. Daktari wanyalo make kar complications kanya ka Simba Akinyi. Akinyi, hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Hello. Machiegni Akinyi, wawinji? Gik ma daktari no to. Gik ma? Gini moro. What been noted? So, gini ni akwayo ni mondo mi jowago kawnwa penjo mondo mi wachwal ne daktari. Ok ang'eyo daktari kiwinje koso nitiere kaka ne ong'adore. Jafeth penjo ni entiere. Jafeth penjo ni en ni testis mage okuot to kimule to lit sana. Ma bende nyalo bedo hernia. Akia no jahigni adi Jafeth nogo no. Jafeth ok owacho ni en jahigni adi. To mano nyalo bedo hernia. Mano nyalo bedo hernia. To onego dhi mondo orange kar thieth. Yena kaw Simba Akinyi, Akinyi oduoge line. Hello, penj laktar Akinyi. Hello. Machiegni. Gik mire kaka pimo ko. Aneno kuom jaodi. Mare ko mare ko okot moliero. Otiyo koteko mar joma chuo. Apenjo. To in ka. Gini ni anyola ni benen ge shida. Yesende. Erokamano ahinya. Jaodi jigni adi Akinyi? En gimoro. En 50 years, Ala pen ngama gimoro na en ngama chiel. En ngama nigi ratil mang'eny mar del, 95 to 100 kgs. Erokamano ahinya Akinyi. Daktari ageno ni winjo penjo mag Akinyi. Apenjo penjo maber. Akinyi opidho jaode maber. Opidho jaode maber. Gik mopimogo an kaka winje nyalo bet ne hernia. To kaka ndawacho to ka hernia omedo dak to samoro koro kodok koro pek medo miyo obedo oliero kaka wacho no. Tingen koliero to samoro donjo to diyo nyaka testis. Mano nyalo duoko teko mar joma chuo chien. Ochako penjo ni to gini en anyuola koso ka en anyuola. Kuma diera achako wacho nitie moko mabiro kuom nyithindo kaluwore gi weche mag chwech. Lakini nitie jomoko bende nyuol gi nyawo moro gik maloso bundichgo. So nitie families moko no ka gigo ng'eny. Koro Akinyi dhi kony nang'o nikech ng'ani ndugu ni osechopo higni 50 tiende ndalo osedhi makoro liero oko ni manyiso ni gini osebudho kama gini duoko nyaka teko mag pacho chien tiende ni quality mar ngima bende koro osedok chien. Ka daktari nyalo konye jaod Akinyi? Akinyi kodhi osiptal to nyalo konye. Osiptal mora mora kata mag sirikal machiegni kode inyalo konye. Ka en gima dwaro operation to koro yore ka minyalo timne operation mondo los gima. Mori nyalo pimo mana matin nono kidieny mane mar thieth minyalo mi jaod Akinyi. Idhi tem duoke iye, idhi tim operation maka muliero oko ni ing'ado to mudong' cha itwang'o tiduoko iye koso bet nang'o? Mare no operation mar hernia kwa timo ka ndawacho cha en kamokuot no ya gimale pien ti inwang'o gik mokuot go tinyalo duoko gi iye. To koro ka wendo kadho godo no titwang'o to nitie gimiluwo e wiye miluongo ni mesh. Wantiere kod kidienje mag thieth ka amaga hernia nyakwara moge jwang'. Ka inyalo yionwa picha ni mondo minene maber ka daktari pimono daktari wadonj ka nikech ka ai kama wantie. Na kowuok maber kabisa. Loso hernia nitie yore adek minyalo losego. Machon ma bende samoro pod itimo iluongo ni open tiende ni eketi kar yeng'o no
to nitie ka daktari ng'ado man makocha cha nitie ka ong'ado nitie ka oyawo gi weto dugo twang'o to nitie mobiro ma ok chon ahinya iluongo ni laparoscopic tiende ni ok ng'ad maduong' iketo na buche matindo tindo kamineno kagi tidonjo iye kuro to koro kamera moro nitie manyiso to nitie kaka ineno kama weakness nitie ni to koro itiyo gigi tinyalo timo repair tiketo gik midwa ketogo seche ma wantiere thieth kapok wadhi robotic yana mondo mi akaw yie simb Dan halo penj laktar ariyo maber machiegni kamano to apenjo niya duong'iro matindo tindo mag joma tuo ka ramo ng'ato bende nyalo bedo tuono nikech keto nyathi teko ng'ama dichuo dok chien kabisa bende nyalo bedo tuo miwacho daktari ageno ni winje tiende kamoro kanyo molal na Dan inyalo nuoyo apenjo niya en gik moko bedo nyairoke mag ng'ama dichuo kama kendo kelo rem kaka teko mar ng'ama dichuo bedo dok chien kabisa koro en bende nyalo bedo tuo to inyalo konyo ng'ato nikech en shida mosebedo kuom thuolo mang'eny zaidi. Ok awinje maler ahinya, ok ang'eyo kiwinje daktari. Awinjo kowacho ni samoro rem tikene kar nyarog ng'ama dichuo. Mano to samoro opogore gi hani nikech nyarogno wuon joma ng'eny ka onding' gi ramogi to giparo ni en nyarogno. Koro ok ang'e ni bed ng'ang'o nikech nyarogno be nie kar onding' kae. Koro gima ber ne en mano gima nyaka koro dhi adhiya mondo range mondo pime mondo ng'en to en wach mane momiyo kar nyaroke kanyo rame. Daktari bende hania nyalo nego ng'ato kapok aduogo e weche mag thieth ka? Hania yes nyalo negi. Yore ariyo monyalo negigo. Achiel ka gima niyo ka nyimbecho dinore ma koro ok idhi oko ting'ok to ok idhi osiptal e sama ber. Mano ing'en dhi kendo koro affect dendi kaka function. To mano nyalo dhi nyaka koro ibed na utieki. Ka remo ma dhi kuom gima odonje hania no odire ma koro remo ok dhi kanyo to kama nie kanyo no nyalo tho nikech remo onge to koro kosetho to kelo chilo e dendi koro mana nyalo miyo dhi beto nyalo kelo chando kantiere kod Opondo line. Opondo penje laktar machiegni mar hali to kaman chelo no ke to no ke ko to ka bom bagi na chwe ok ang'eyo gima rach gi simba no. Inyalo nuoyo kendo kiyie awacho ni no tim na ania mano ke to kamano chelo no ta to ena na maduong' kama to sama to daktari yabo kwayo mondo mi gikaw na simu no kae to abo duogo ka akar ka treatment kata thieth mar hania kata kamano kapok achopo kacha antiere kod ndugu Evans Oyuga Wasonga owacho kacha ni wuoda Sembo ntiere Nakuru kendo owinjo chendo ni owacho no dokero kamano makende kae to penjo machielo bende wacho ni penjo ulo daktar ni gimoro kuote kar okone maduong' kowuok gi iye to oyom bende ok orem en hania koso mano chalo no miluongo ni hemorrhoids. Mano wacho hemorrhoids cha in leche mar kar oko maduong' ma bende biro ga nikech wach keto pressure sama idhi oko no. Mano opogore gi hania. Opogore gi hania. Tinyalo time nade bo dhir laktar? Hemorrhoids nitie ma inyalo thiedh gi yath, nitie ma inyalo timne operation. Opondo duoge line anyalo kawo simbo Opondo. Okay. Halo penj laktar? Hello. No tim na hania kama no tim no o pode di to no ket mesh ha to chanda ka ko mi joma to dire ok idhi e cho tiwinje koro tamadi betagi na che ni dongo ko igni kama no to dongo ko ta
kuwinjre maler. Akwayo mondo mi producer woka unwa simu no mondo wakony kaka wang'e kaka wanyalo yudo sa. Penj na laktar ni eno Atieno nyocha oyudo nyathi to owacho ni thirne nowuok oko to bang'e to odok to nyathine mokuongo bende ne gima kamano notime. But mano no ok odok. Koro openjo niya onyalo yudo chandruoge mage nikech ma en gima sik timore ne sa asaya mokonyore. Wuok mar thirno ne do wach ni matin. Ng'eno pressure mar dhiro nyathicha. Samoro kantie nyawo moro muscle man kanyo go to gima nyalo wuok. Omiyo mano nuore ne ndalo duto. Koro onego bed no dhi neno daktache miluongo ni surgeon kaka an. Mondo pima na area na mondo ne ka nitie operation minyalo tim manyalo miyo muscles makanyo go bed motegno mondo koro nyawo no reduce. Wadoge weche mag thieth kane mang'eyo thieth mar hernia wayudo kata open hernia repair ma en pimo no kata ni ng'ada iyawa kaka ni time nyaluo chon cha kaito ma koro tindo biro ni mar laparoscopic ma bende koro nitiere kaka ichwoya to inene kamera ni screen nyiso to uloso gima uloso. Ni nitiere robotic ni to pok ochopo Kenya ka pod en e pinje maoko. To robotic ni en improvement mar laparoscopic lakini kuri tiyo machine miluongo robot. Diga kimi command ti daktari mobet kaki neno bet kanyo no to ntie kutu machine to kuro robot ema kuro timo operation. Oponde one penjo ni notimne surgery mar hernia higni 3 mokalo kendo noket mesh kaka ni pimo cha sani to higni 3 sasa kata modhi oko kata nitiere kod pressure moro kanyo to winjo mana ka gino yuare matek mokalo ka gima mesh no dwani mondo miyo chandruok nyalo bedang'o to ere kaka inyalo konye. Ka ok okuot to mano ber. Koneno kokuot sami keto pressure no to nyiso no hernia no duogo. To wacho no tekta. To tekta no to en mar chango. Neno kaka kong'ado oko to mbala moro dong'ie no. Iye kuma watwang'o no bende nitie mbala madong'ie. Masa moro kimulo tiwinjo ka tek, tiwinjo ka nitie kata tightness moro. Omiyo winjo kamano. Higni 3 daktari. Manyiso ni gini kawo thuolo marom nade mondo miyo changi? Igen del kikado to nyaka bed gi reaction mare to ji opogre. Koro beda patient to kiko ket pressure as long as no koneno ka gino kuot kendo to mane ma koro nyalo doki dak manyiso na hernia no duogo. Nyiso ni hernia no oduogo? Onyalo duogo. Manyiso no nyalo duogo? Ka ng'o motimore? Samoro otim ni operation mar hernia gima duong' moko ne gitim en nyaki avoid gik makelo pressure mang'eny. Koro ting'o gik mapek idho ngas mamalo ringo matek sports magiduoko chien kabisa. Wach mogik minyalo weyo wagodo kotende kotwakwa mar hernia daktari enang'o? Kaka ndo wawacho ni hernia ng'eny ji mang'eny mawuotho kode to gima dawach ne en gima daktache ong'eyo thiedho mang'eny daktache mang'eny kata osiptande man kata Nyanza kocha kamoro amora e Kenya ka di daktache mang'eny mopuonjre mong'e loso hernia. Koro kik ibed gi hernia ni nok idwa dhi neno daktari. Chako chon ne wacho ni lodhi ajuoga. Na mondo miaka wi sim penjo ni kinyalo duoko nago inus dakika kata nyalo duoko erokamano. En mar nyathi manyako moro iluongo ni Brenda nitiere Kisumu. Owacho kata no timne mama ne surgery ni mar hernia ma owuoye ni dwe mar 2 hik 2022 sani kore ni higni 3. Tok dweche 6 to nochako winjo rem kendo shida inaweza kuwa nini? Mano Brenda from Kisumu. Rem kama notimi operation. Yes. Samoro kan dawacho no kama mbala nitie skano be samoro rem bet gae. Koro gima wanyalo wacho no kuongo temie yen mag rem painkillers wane kanyalo controle. Eyo machok mokalo ng'ato kata moduoko hernia ni gi lwete kaka ne wasewacho kaka mar pede nyithindo ji dwaga noduoki po nono ni otuch kata ohinyore seche miduoke moyudo hinyruok kaka ni pimo nwacha to gen kohinyore kalure gima nendo wuok en nyembech tingen kapono tuch tiende ni gik mane nyembech koro nyalo olore oko koro ngeno kelo situation mo makro nyaka tata emergency mar operation mondo koro loki e kanyo mondo tem repair. Magi mitemo nyiso yo machuok ni kikitem dhire kendi matek nikech onyalo
tuch kata onyalo kelo hinyruok ma po nono ni otuch to gige mantiere nyimbich ka koro pukore apuka oko e ich kanyo en chandruok maduong' mapok nodwaro yudi. Po nono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari inyalo yudi kanye yore mag tudruok kaka simu inyalo miyowa kiyie? Anto ayudra Kenyatta. Kaka nanyisi apuonje mbalariany mar Nairobi, apuonjo daktache. Koro wabibia Kenyatta. Koro ubiro Kenyatta, to ka upenjo Dr. Nyaim to yuda maber. Erokamano. Adok erokamano. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kwaluongi tibo bire chenro mar penj laktar. Ichaki med puonjo wako tendo kod gik mamulo ngima wani nikech ngima en mwandu. Ngima en mwandu. Erokamano ahinya Ruth. Ne daktari marwa erokamano makende ne jogo picha mawa kachiel kod jogo mochung' ne taya duola nyaka simu erokamano mathoth. Ne director na Alex erokamano kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar wasiku aketeka mondo mwayud kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.